Tend okwach kich mondo gihakikisha ni kwe nitie e rally maonge shida mora mora kendo japiny mora mora kikinyre. Achije adek manyo omaki ewi kuo marang'enge e boma ma Kisumu dhi medo bedo e od ang'ech kuom ndalo 10 ka nonro mar obila dhi nyime. Doho ma Winam Lokot e boma ma Kisumu kotane kod jang'ad bura Amos Makros ema ogolo chik ma kamano ka rito mondo mi achijego obi omi thuolo mar yie kata dagi ketho ma ibisomnegi. Achijego magin Regan Otieno, Christopher Onyango kod Fidel Were nyoma giko odira mokalo ka ituogi gi kuo mar mwandu ka gitiyo gi lweny. Ogang'ne gete sendo obila mar Railways ka girito dok e doho kendo tarik 13 dwe ni. Your Honor, some suspects were captured on the CCTV. They were also armed with machetes and OB number 5. The application dated 3rd of August 2026 and the avowments by the investigating officer alone, and having also considered the nature and gravity of the offence for which the respondents hearing are being investigated, I will allow the application made and order that the respondents be detained at Railways Police Station for a period of 10 days in order for the investigating officer in this matter to conclude his investigation. So we have a further mention on 13th of August. Dakika na par kod abiriyo nyakoro mgajwang'ero kamana ahinya kuom medo kete Ramogi TV wakawo yo mokwongo kaka pile akawo pachi bende en ote mar Caleb Figo. Caleb wacho ni chik ma IBC oketo mar tamo jomoko chung'no otine ji te nyaka ker kowacho weche manyalo thuo ganda to tame chung' kononi owacho weche manyalo thuo ganda to mondo embo tame chung' nyaka joma lando tuo tam kik ni chik tiyo kuom jo one tam kende. Ogombo neno komak